Duol mochung' ne rango ratich oganda pacho kae KNCHR oyango ni kwan duto mar jogo mosewito ngimagi e ng'anyo chakre dwe mar auchiel higa mar 2024 nyaka sani romo 115. Kaka Efi Nyakidi lero, kwan no oting'o jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar dwe mar auchiel higa mokalo, jogo manowito ngimagi e ng'anyo e tarik 25 dwe mar auchiel higani kod jogo manowito ngimagi e ng'anyo mar Sabasaba. Mafamilia mopogore opogore pod medo paro wedegi manowito ngimagi e ng'anyo kod mago manoyudo hinyruok. Duol marango ratich oganda pachoka, Kenya National Commission on Human Rights kata KNCHR, oyango ni kwan duto mar oganda mosewito ngimagi e ng'anyo chakre dwe mar auchiel higa 2024 nyaka sani romo 115. Kuom mano, ji 62 nowito ngimagi kinde dwe mar auchiel higa 2024 nyaka dwe mar 2 higani. Ji 21 nowito ngimagi e ng'anyo ma tarik 25 dwe mar auchiel higani, ka ji 32 nowito ngimagi e ng'anyo mar Sabasaba. Kwan mar 32 no oting'o nyathi ma jahigni 12 Bridget Njoki, ma oyangore ni magina nomuomo odgi kendo chwado wiye e kinde mane oneno wang' jowi. Nek ma bende bad riwruok mar piny ngima marango ratich nyithindo UNICEF ochiwe paro ka giwacho ni nyithindo nyaka miye arita makare e kinde duto, ni mano en ratiro margi. Gimedo bende ni nitie lipode magiseyudo mag nyithindo ma imako e kinde ng'anyo, kendo kaluwore gi chik, e kinde momak nyathi moramora nyaka miye thuolo mapiyo maloso gi anyuola kod yudo kil machung'ne bura. Bende nyaka din ne nyithindo kama opogore gi joma dongo. Matimore kata obedo ni nitie ji mamoko 2 manomak gi thuon, kendo nyaka sani chal margi pok ong'ere. Kata kamano, achije mokalo 500 osemaki kitudo gi ng'anyo mar Sabasaba, kendo moko kuomgi nosechwal e doho. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.